Mano, giyudo ka bugo kuny e sirkal, giyudo kotut, giwuok oko mar neno. En siasa ema omok koni koso en ang'o hie hie, Frederick? VJ, ing'e nawinjo kaka Omulo twaro ka. Omulo we wuondo jopiny. Nyikwa Ramogi Ajwang' Omulo wuondou. Gima sirikand William Ruto koro timo sani, okelo siasa moro mar chulo osuru. Siasa maonge kore. Siasa ma ok bi konyowa. Nikech wan kaka jo Azimio ne waseyango mwawacho ni ngima pek turo jopiny. Bei mar gimoro amora odhi malo. Mogo ni malo, fuel ni malo, bech ot ni malo, bech skul ni malo. Ne giwinjo ka giwacho ni gin gin jo bottom up. Koro bottom up ni gimoro amora dhi malo. To wach siasa mar osuru ni ing'e kuma oaye. Nikech ma koro gima jo Kisungu luongo ni diversionary tactic. Tiende ni koro gidwa golo jopiny e weche ma nigi maana sana, koro gikelo weche osuru ka. Wan kaka jo Azimio, party wa mar Azimio, Wayango kendo wageno ni wan warito pend chik mar katiba 2010 mawacho ni ei chulo osuru ka, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo osuru to kendo chulo osuru no jo kisungu wacho ni the burden of taxation nyaka bed fair, tiende ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo kaluwore gi uwezo mare. Mano gima wang'eyo. Uhuru Kenyatta chule, Raila Amolo Odinga chule, Gideon Moi chule, jogi che duto chule. Omo, wan waonge gi wach moro amora. Namba ariyo, kane iwinjo kaka William Ruto wuoyo, owuoyo ka gima en ei sirikande kacha nitiere jomoko kanyo maler pep pamba. To kane iyierogi, abiro chako gi jatend Omulo miluongo ni Musalia Mudavadi. Nodhi e parliament to chiwore to penje To jo Kisungu penje ni, ni to in worth adi? What is your net worth? To wacho ni en worth million marom kama. Apenjo niya, e millionde mane en worth ka, en osechulo osuru adi? Kane openj Murkomen, ochulo osuru adi? Kopenj Speaker Muturi, ochulo adi? Jogi duto te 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 kane ing'iyo, to billion 15.25. Tiende ni kacha cha, gin nyaka giwuog oko be ginyiswa ni gin to osuru mane ma gisechulo kacha. Namba ariyo, namba adek. Ing'eyo VOJ, wan ok wadwa kedo lweny ma ok wabi loyo. Lwenj osuru ni en lweny ma jo Kenya te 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 nyaka riwre. Raila Amolo Odinga nowacho ka wan Kibera kawuono ni osuru ng'ato ka ng'ato nyaka chul kendo ji biro chulo kendo osebed kichule. To kiketo osuru koro ikelo siasa mar osuru nikech koro in tich otami. Ni idonjo gi e dirisa, koro tich otami. Koro in gi moro kipenji ni to mogo mane iwacho ni biduoko ma piny piny ne nini mia ni dak iduoki to iwacho ni osuru. Kopenji ni to pesa ma petrol mane onego duok piny ni iwacho ni osuru. Kopenji to nyithindo dhi skul to fare tiketo malo iwacho ni osuru. Wach osuru ma jogi kelo ni, ma mana diversionary tactic VOJ. Jogi tich otamo. Jogi nodonjo gi e dirisa nyaka giwuog oko. Nyaka koro wagolgi nikech tich otamogi. Wan waseyie ni osuru ni wabiro chulo kendo wachule kendo wasebedo kwachule. Ng'ato ka ng'ato nyaka chul osuru. Nikech chik to wacho niya, ng'ato ka ng'ato nyaka chul. To bende king'iyo, bunge nodhi oloso chik moro miluongo ni KRA Act, Kenya Revenue Authority Act. To e Act kacha wacho ni gin ema ne gin gi ratiro mar choko kendo yiedho osuru ma ji chulo. To ka moro ng'ato nodhi owuok, en ok en KRA, ok en commissioner, ok en ang'o, ok otinye KRA, to en mong'eyo ni ng'ane ng'ane ok chul. KRA mondo onyiswa ni gin ma gichoko ni, ng'ama pok ochulo, ng'ama osechulo, ng'ama nigi gowi, mondo wang'e mane kaka wabiro winjore kod jogi. To kapok gitimo mano, to ma siasa ma gikelo mondo mi gigol wang'wa e weche mwaseketo ratiro ni ok gitim. Weche mag dongruok, weche mag duoko ngima piny, weche mag gigi duto te te otamogi. Koro wan wapenjogi, ang'o momiyo uwacho ni nitiere e sirikal mar President Uhuru Kenyatta mane okalo cha, ni nitie jomoko iye kacha mane ok chudi, to e sirikandni to ne gintie. William Ruto omulo wach maler ni en jalup jalwet jalup ker. Jaker, en jalup ker. To sama ne otiyo gi William, gi Uhuru Kenyatta ni, donge noneno ni nitiere jomoko ma ok chudi? Ang'o ma notimo seche mane pod en e iye kacha, e apis kacha, mondo owacho ni jogi ok chudi? Ang'o momiyo norito ni nyaka koro sani odonjo koka ochako wacho ni jogi ok chudi? Erokamano. Kiluwo mos, kano campaign, nonyisowa ni en kodonjo. To jo Kisungu wacho ni, ni I will probe Uhuru Kenyatta. Tiende obiro lawre gi Uhuru Kenyatta. Magi mane singo mane otimo. Ka singo mar dongruok otame, koro sani koro kelo moko ni wan koro wadwa lawre gi joka Kenyatta, joka Moi, joka Odinga. Wan wakwayo sirikal mar Kenya Kwanza. Wabiro mos kendo kwayom, waonge koko. To gima nyaka wawinjre gi jopiny ni onge sirikal manyalo chako goyo joma nowuok oko e weche osuru. Wapenjo un bende, jou e cabinet ka, bilion 15.2 osuru mane ma gisechulo? To in iwuon ma in e ofis kanyo, in gi biashara gi, KRA kende emomi ratiro mar nyisowa ni osuru adi ma ng'ato chulo to mane ma ok ochulo. Mano e gima wadwa neno. Erokamano. Erokamano. Omulo, Omulo, awinjo kanyo ka Fred omulo wach moro.